Gavana ma Siaya James Orengo kod jotelo mamoko ma gin jokanyo mag kweth mar siasa mar Linda Mwananchi oramo ni romo margi ma gichano tarik 16 dweni chieng' Jumapil biro dhi mbele kata tek nade. Ka gitwak kod ute fwambo e boma ma Kisumu, Orengo gi Lange okoni gisewinjo maling'ling' ni chal ka gima nitie paro moko mar dwaro tamogi timo romo e kaunti ma Homa Bay. Kata kamano, gikoni gitieko kendo giikore ne romo ma onge gima biro tamogi. Adwa ni jo Homa Bay ni wategno. Jo Homa Bay wategno. Kendo wabiro tarik 16. Ok nwalew mok wachopo Homa Bay. Nitie chenro mwaseyudo kaka opangi ludhe, tonge, kata kuonde ma ludhe gi tonge nitie osenyiswa kuonde ma gintie. Mago notimore Kisumu kae. To nok otamowa chopo Kisumo, mwawuotho ei Kisumo, mwatimo rally Kondele, kendo watimo rally Pap Kowuor. Onge pogruok Homa Bay gi kuonde moko ei Kenya. Koro wan gadieri ni wabro dhi maber ahinya ahinya. To an awacho ni joma ok ong'eyo Jaramogi Oginga Odinga noikre ni mondo otwe to goch bende ne goye. Tear gas niwito kuome, an abedo kode. Raila noyie ni mondo ogoye, otweye mondo Kenya oyud resruok. Wacho niya, wan joluo mani Linda Mwananchi gi osiepewa mabiro limowa, wabiro gi ng'uono, wabiro kaka nyithiu, wabiro wuoyo gogandawa momiyo nyaka jowa odonje one term. But kudwa kelo lweny, wan ok wan jolweny. Kudwa biro gi panga, wan waonge panga. Kudwa biro gi gik moko gi te, wan waonge gigo. Wan wadhi wuotho gi Nyasaye. Wan prepared.